Thuolo machielo kendo nyakwara Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche wa manyien mag kage kacha odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar tich adek tarik 9 dwe mar 11 2022. En odiochieng' mantiere weche madhi nyime ka kod kacha, omiyo bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Jatend piny Kenya William Ruto orwako nyawadgi mar South Africa Cyril Ramaphosa e kar jot mar jatend piny Kenya e boma ma Nairobi. Ramaphosa nitiere limbo mare mar ndalari e piny Kenya ka bende gitwake weche mag ohala kod weche mamoko mag bero tudruok e kind piny Kenya kod piny South Africa. Bende giwuoyo kuom pek ma oganda jo Kenya mamanyo tich e piny Afrika ma milambo kata South Africa osebedo ka yudo ma koting'o oboke mar wuoth mar visa ma osekelo pek e tudruok mag oganda e kind pinje ariyogo. Ruto kod Ramaphosa bende igeno ni biro chiwo twak margi e weche mag tudruok makare kar romo ma KICC buore Nairobi. On behalf of the people of Kenya, I express Kenya's appreciation on the progress we have made in the long-awaited visa-free regime between Kenya and South Africa. From January 1, Your Excellency, we will have a different regime, thanks to your personal intervention on this matter and the wealth of experience that have been brought on board by your officials. This dispensation will commence on the 1st of January in 2023, and that our officials will speed up the processes of putting this into effect, and that this dispensation will be available to Kenyans for a 90-day period in a given year, meaning that, yes, can use the 90 days, 10 days, 20 days, or whatever. For the full year, Kenyans will have a full 90 days. Doho biro golo ng'eto mar wito oko buch mibadhi ma omako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod jomoko odiochieng' makiny ma biro bang' jomin buche kwayo doho mondo wit oko burano nikech nonro ok ne otieki. Apisa mochung' ne nonro Badia Kuria olero ne doho ni neno manitie okoromo yawo ne achijego bura. Unless the investigating officer, as he has requested, is given more time to complete. Unless the investigating officer is given more time to complete investigation. Before the DPP prefers charges against any person, they should first have full disclosure of all the documents or evidence they wish to rely on. It's within your power. Come take a few photos, you never know. And then probably a last, yeah. Just come, let's see each other tomorrow, 9:30. We'll be done within 20 minutes. Yeah. Jachung' mar weche dongruok e riwruok mar pinje piny Afrika mano AU Raila Odinga onyiso pinje ma omeo ma kembe gigolo iro mathoth maketho lwasi mondo mi ochop singo mag omenda magiseketo e rakruok kod lokruok chal mar kor lwasi. Raila wacho ni pinje Afrika oketo chenro mag chuogo teko sitima ma oketh kor lwasi kaka ondamo mar kedo gi midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Raila bende okwayo jotend pinje Afrika mondo ked kod mibadhi ma omako pinje mag Afrika, kowacho ni mano ema nyalo jiwo joket mwandu e jolo pinje Afrika kedo kod kethruok mar kor lwasi. We have about 30% of our elite. Our disappointment has been that these forums, which are now almost annual, are becoming more like talking shops, and that there's very little in terms of follow-up to commitment made. And that is what we want to see change. That really is what our position is at this conference. Corruption basically diverts funds meant for development into private people's pockets and scares away the private sector from investing. And that's the reason why all African governments must address this animal
called corruption head on. If we do this, then we will be able to attract more private sector investment into our country. So it's China, which is more of a controlled economy, is attracting much more private sector investment. Well, because corruption is banned in China, and it is actually it costs people their lives if you're found to be corrupt. This is what we need to introduce in Africa: zero tolerance to corruption. Wasudo nyime nyako Ramogi koro wang'i mago ma bende otenore kod welo mag jotelo ma igeno ni nyalo bedo jood bura mag od bura mar riwruok pinje Afrika ma ugwe midendo e yo machiegni yala. Ng'wech mar chwalo nyinge e od bura mar riwruok e pinje Afrika ma ugwe yala ni e wang'e. Piny Kenya ni kod thuolo mar walo ji 9 e od bura mar yala. Kata kamano, kweth mar Kenya Kwanza ochwalo nyinge ji 15 kamoting'o Rebecca Lowoia, Zipora Kering, Godfrey Karobia, Joel Nyambane, Frederick Charles, Falhada Iman, David Sankok, Hassan Omar, Abdikadir Aden, Anto, Jonas Kuko, Cyprian Ringo, Yasser Bajaber, kanyakla kod Salim Busidi. E kindeno duond bura mar ODM bende ochwalo nyinge 6 ma ibiro non kapok opuodhgi mar donje od bura mar yala. Winnie Odinga en achiel kuom jok ma owal kod duond bura mar ODM. Jomoko gin Suleiman Shabal ma Mombasa, Mohamed Dirie ma Wajia, Timothy Bosire ma Nyamira, Beatrice Askul ma Turkana, Justus Kizito ma Kakamega, ka jomowal go wuok e counties ma oting'o Mombasa, Nairobi, Nyamira, Turkana kod Kakamega. Komiti ma ochung' ne yiero mar jood bura ma yala biro chungo joma owal, kata biro chungo joma owal kapok opuodhgi ma ibiro dwar ni ji 9 chwal mondo bed jood bura ma kono. Wadhi nyime nyako Ramogi kama sani ma bende oluongo ne jogo matimo chenro mar pith rech e yo manyasani mong'ere kaka fish cage farming koro dhi yudo fuong'ruok bang' gavana mar kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o golo kony mar nyithind rech ma nengogi nyalo romo siling milion 2 kod chiemb rech ma nengone romo milion 1 ma biro bang' rech tho e nam Lolwe kaluwore kod lokruok mar chal kor lwasi ma bende okelo chido mar nam. Nyong'o bende ochiwo thoth okenge matend kaunti dhi kawo mar neno ni alwora mar nam Lolwe orit e yo makare kendo golo siem ne ji ma osebedo ka kelo chido mar nam Lolwe. And we shall continue indeed to work with all the partners in the lake to deal with this pollution and to ensure that it's reduced drastically to ensure the health environment in the lake. I wish to issue fresh instructions to entities mandated with environmental safety and safeguards to round up and prosecute individuals and owners of factories polluting our water bodies. It is high time we came up with tougher legislations, both in the national and county assemblies, to deal with environmental pollution. While Lake Victoria is a victim of industrial runoffs upstream, I also wish to instruct officers of the Department of Environment to tighten surveillance to ensure compliance by local industries. But we have some short-term and long-term solutions I want to refer to. One, we will procure fingerlings worth 2 million shillings and fish feed worth 1 million shillings to be distributed to the affected fish farmers in the mentioned beaches to help them restock and recover the losses. These are mainly the cage farmers who have experienced extreme losses of their fish during this time. We want to engage stakeholders on how to save Lake Victoria. This initiative will be championed by the County Department of Water and Environment. Luoro nitie ni kar tiegruok mar jopuonj ma Asere Tunine kaunti ma Baringo nyalo podho kaluwore kod kwan mar jopuonjre madok piny.
Japuonj maduong' mar kar tiegruok mar Serotonin Teachers Training College, Lorraine Mokoya, owacho ni kwan mag jopuonjre osedok piny nyaka 250 kata obedo ni ne giyudo jopuonjre maromo 800. Bende onyiso luoro ni kwanno pod nyalo medok piny kaluwore kod chungo somo kata tiegruok mag jopuonj mag primar ma ong'ere kaka P1, gino ma osemono jopuonjre mathoth riwore gi kar tiegruokno mar jopuonj. Most Kenyans, they don't care about the teacher training colleges. They don't care. Everybody is talking about the university. I'm glad the representative of the Mheshimiwa said, and it is true, not all of us can go to the universities the way it had been some times back. Not all of us. We need those who will go to the university. We need those who will go to the middle-level colleges. We need these teachers who will teach these young children. So I'm really crying and speaking on behalf of the teacher training colleges. I hope after this, the government will review and really come to our rescue. We have 700, we're supposed to have 720 students. But as I'm speaking to you now, do you believe we only have 215? Where did the rain start beating us? Where did the rain start beating us? There's a serious problem. If we don't do anything as a government or as a nation, soon teachers will not be in these colleges. And if you check the gender in all the teacher training colleges, the female students are more. Male students are not there. Like my college, we only have 50 male students. The rest are female. The boy child, there is a problem, a serious problem with the boy child. Unless we do something, this profession will only be for the female students. Kawere kod mago ma timore e kar tiegruok mar Serotonin TTC manitiere gwenge mag Baringo wadhi nyaka Samburu. Ngima rawera moro ma jahigni 18 nitie kinda Kuru Gasumbi e kar thieth ma Maralal County ma Samburu to kane ochiele kod magina e ng'ute kinde ma jokuo mag jamni ne omonjo gweng' ma Lolmolog mayudore e county no ma ochwe okwalo diek maromo 240. Jakom mar nyumba 10 e alwora no Joseph Longonyo okwedo tim kamano ka olero ni e kinde mane kuono timore jokugigo ne odino ne jodak e udi. Longonyo kwayo tend piny owacho mondo ne ni okaw okang' mar duoko kwe kod arita makare e gwengego duto mayudore e kaunti ma Samburu. Wezi waliweza kuingia kwa boma. Hii boma iko na geti nyingi. Wakafunja mamilango. Wakaingia mwendo wa saa 5 hapo saa 6. Na wakaweza kufunja tena mpaka boma la mbuzi na wakatoweka na mbuzi karibu 240. Hapa jana watu walikuwa wamesuiliwa kwa ndani ya manyumba. Hakuna mtu angetoka nje. Kama mtu angetoka watu wangeuawa hapa. Kwa sababu najua ya kwamba waziri wa usalama ako karibu kutembelea Samburu tarehe 18. Yale ambayo sisi tunataka akikuja atuambie ya kwamba mbuzi yetu itaweza kurudi lini, kwa sababu watu wetu tutawaongelesha wakae na amani mpaka ile siku serikali watakuja kutoa muongozo. Sisi wote tukiwa leadership ya Samburu County tutaketi, tutamuongelesha na tumwambie yale ambayo tunataka tufanyiwe ili uweze mali yetu iweze kurudi. Mimi wa kijana 4 na ingine ya university na ingine ya college na ingine ya secondary na ingine ya primary, na hii kitu yote natajika pesa, na sisi hakuna kitu nakula na hakuna kitu nasomea watoto wangu. Naona watoto wangu na nataka pesa mingi, wakati mwingine nataka 50,000, 30,000, 40,000, na hakuna namna sasa ya kufanyia hii watoto yote.